Chenro mag somo mag mbalariany ne ochungo nyasi mar chiwo kondo ne jopuonjre ma otieko sombe ka tiegruok moro manyinge Menorah Training Institute mantie Changamwe e kaunti ya Mombasa. Okang' ma kama okaw kaluwore gi mano ma ripot yango ni nyasino en mano ma ok opuodhi kendo jokanyo 6 mag board mar kar tiegruokno nomaki. Obila wacho ni weg kar tiegruokno nyorem chiwo oboke manyiso ni opuodhgi mar tiego kendo chuoyo kondo ne jopuonjre. Okwach kich wacho ni nonro ma otim yango ni kar tiegruok ma Menorah Training Institute ondikore kaka kar tiegruok ma diere kata Technical and Vocational Education and Training Authority TVET kendo en mana gi ratiro mar chiwo tiegruok nyaka rang'iny mar diploma. Kata kamano kar tiegruokno nyore chano puodho jopuonjre 5 e rang'iny mar masters kod 17 e rang'iny mar degree. Nilikuwekea ile ingine, sio?